Kawuono walon chenro mar BBI. Bang' lonche kaka weuru mondo mi udhi usome to jotendwa ubende dhiuru mondo mi usome ne japenj mondo giwinje kochopo chieng' nero mar dhi kawo paro margi. To igol paro malew ka giseng'eyo ginero manitiere iye. Mago kwechena, mago weche manowach kod ogaye mar kod kata jatelo mar ODM moluor Raila Amolo Odinga chieng' nero mar launching BBI mano miyo jotelo thuolo mondo mi koro gidhi gigo mbaka gikole matut kendo sumo rieko ni to ginyalo kale koso oyo gi dhoge. Nowacho ni ma en gima dhi konyo Kenya manyaka koro ka live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Leonard Oriaro osechopo kar kae mondo gigo kode mbaka weche gi mag BBI kachiel to kod moko mathoth. Thor mar wache en Kolo BBI. Oting'o berie iye koso oting'o rach iye, onego kale koso ok onego kale. Mheshimiwa idhi nade jaduong'? Aber duto. Mokwongo machiegni e Lolwe TV kendo in ng'at mosega biro kaeri binwago erokamano ni sasa moluongi to yudi jaduong'. Erokamano ahinya. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ne BBI nyaka kama wachope niere. Ne wachung'i diere, ne wabuono jomoko, wakawo pach jo Kenya te inene nade? In 1 minute king'iwa kaka wasebiro nyaka kama wachope niere. Aparo nitie weche ma ok wabiumo ne wengewa. E ngima mar dhano sana jomosomo yalo nitie gimoro miwacho ni ng'olo mar neno. Nitie gima ng'ato owacho, gimoko wacho kod gima ratiro. Iwacho adier kane walonje Bomas ne jakomo loso maber to uru to nodhi bowacho ni koro wayawe koro ji okel paro mondo othedhe. Yes. Ing'eyo wan jo siasa and loko chike yor referendum en gir siasa. Koro itime ki siasa. Ma en wach mobiro ki siasa tibro tiye ki siasa. Ineno ka jowaka jo Jubilee koko telne gi joma kadwa wacho ni onge paro mibro mede. Gicha kanyo osekele Bomas chaen. Achiel kuom gin maina kamanda mano wacho ni onge gimi biro medi keto kata gimi biro gol bende. Ing'e gigo to wan bende wan korwa koni kor jopiny en kocha ko sirikal to koro ko jopiny ko ni ka jatenda mar chamo wacho ni gicha changa ma pod dwa no med paro. Ng'ano leko. Yes. Nyo gisedhi Bomas, nyo gisedhi Naivasha. Makendo nyaneno ka keche wario ker mar sirikal Uhuru kod ker mar jopiny Raila Amolo Odinga bi odhi oyuoro e gik manyojo kaka wacho wabunge ka wacho manyojo orengo wacho ni gin ji 300 ka. Yes. Morenge manyo somo mano seneta na maluoro. Kendo agona tek kage wacho koro ni gini. Koro higa manyien seche gibro yudo ka wan gi ka chik manyien. Yes. Ma jopiny mogo nombolo an mana sero. Koro kikwa wuondre. Yes. Kikwa wuondre kata mne muma. Yes. Muma nochopo kama mokwongo e gombulu mineno gi wang'e en muma. Koro kom muma ma Nyasaye manogoyo ombulu. Yes. Koro ma gimigo nombulu en kama paro ni pogruok nitiere e paro. Kama lose ni odaka wuondi nadwa dhir japiny. Ni koka dhi nyise no los mondo gol bache mano mriambo. Yes, yes. Osekalo kanyo. Kacho waka emo osewacho to wan waonge kuro. Kwara mone wacho ni kidhi e dho wath uloma river yala. Yes. Tidhi yudo kogwelo wuok e pi to wacho ni nyang tuo. Ni pinge nade to en mowuok e pi. En mowuok e pi motimre la chande. So wach mar BBI yes. sana dwa loso oganda luo. Wan okwang'e kama jakom nogole jokogi, Nyasaye nogole jokoginga. Oginga oyud kwe mare polo malo. Wan gi Raila okang'e kama Raila Nyasaye nogole pod en e dierwa. Wan gi Raila dwaro wabro sero. Ka Raila mosewacho ni gino kendo nyo opako wabunge kuom biro Bomas kata sana koro Naivasha notimo maber kuom biro ukonya chopo lekeni. Koro kendo andanga pingi mara jakomo wacho. Ok inyal pingo gima jakomo wacho. To wang'e ni background mari nen kedo gera nera teroma makana sani pod intiere. Penjo en ni nokawo paro mar japenjo makare koso nokawo. Awacho ni nitiere gimomi wacho ni gima ng'ato wacho. Yes. To nitie gima ng'ato onego wach. Koro gima duong' to ratiro en ang'o. Gigi duto luore kaka tieng' en. Tieng' mwasebete ni wasayi lweny. Yosenegore an lit na kanya watimo ng'anyo siaya. Waneno kaka inego jomoke bathwa ge bonde. Bwadhi bwa ikgi. Remo nyaka chwer. Remo osechwer koro gikone koro chopo kama iwacho no ogik kata Yesu be wacho ka koro chiegni tho. Yes. No sa oseromo.
iwinjo. So wach gi nyaka chop kamoro. Koro wan gi geno ni piny osemer, piny dwaro kwe, piny dwaro mosruok ma jakom mokelonwa. Ouru jakom manyalo moso ng'ata ng'ata. An auro kane kama ginyarome gi jakom. Koro wan gima jakom otimo wabro sero. Gima jakom otimo wabro timo, mano kende yonero makoro sani nyaka waluto molo chutho. Kata bende japiny golo pache sani eri. Mago nyalo biro kwan koso yosedinore maboro kwano gi biro bedo ni koro ok nyalre. To iwachi ang'o kawe ikole matut. BBI wuon oting'o ang'o tang'o ma ok oting'o. Kizungu luongo ni facts and fiction. Mheshimiwa, kawang'iyo BBI document asesome. In bena ngeni isesome koro. Ji mang'eny bende osesome matin, to nitie joma moko bende pok osome. Kwatemo kolo negi matin. BBI oting'o ang'o wuon tedo? BBI oting'o weche general kapok wadhi oting'o weche adek. Yes. Nitie weche moko ma oting'o ripodi adek, en prachiel moting'o ripodi adek. Yes. Oting'o wach makata bed mna ni wan gi jotelo mabeyo itimatima. Yes. Nikech lwasi mar timo gi nitie. Kwa mfano nitie ohetu moko ma president negago. Yes. Miluongo no executive order. Iwinjo duol mar mbi mar telo. Nitie moko ma president wachane mobede. Yes. Adwa mira nyisi gik moko ka loch nanga DO DCPC ne gionge ga chik kinde duto. Yes. To en gimiluongo no duol mar telo executive order ma 1960s. Ema nowacho ni jogo bedo. Doneno ka gibeti. Ni neno ka ne jo yawuot ariyo gi ne wach mar twech mar hege ne chando gi. To uru wacho ni ok anyal dhi oko to uru be wadhi go piny dong nono. Adwan ka dhi to Ruto dong. Iwinjo? Yes. To mondo mine Ruto dong ne nyako tij president. President notiyo gi miluongo duol mar loch executive order. So mago tayari nitie kwende go. Iye kanyo bende kiwe mar executive order. Kwa mfano mondo japinyo winje mayot, ni neno mama Pendo baba Pendo, sana baba Pendo gi ng'at ma ne wacho no wuok molo cha. Mane wacho ni gino baba Pendo be wacho no uru kikete mang'o e parwae. Yes. Macho ok nyak los ne chi kata IDPs manya wacho mag wenge wagi. Macha dwaro gimiluongo koro ne gima nie loch tayari ma ok dwar chik. Yes. Then mar ariyo nitie chike moko manyaka los e bunge, ma bunge ma Nairobi manyaka los. Nitie ywaruok pro bede kind National Assembly masani. Yes. Kod Senate nikech gibitiyo gi katiba masani mawacho ni weche mag counties onego bed Senate malose. Temi yudo akta ka en gik madhi e county ka pod neno ka giyware like omenda manyom bire county ni. So nikech jodongo wabungo seketo pachgi ywarugo koro koneko bed kata kiwe mano bende chik milose bunge ka nitie gik ma already giseneno ni dibete pend chik. To mondo michope nyaka los chik mar od bura like neno paro kane wan gi katiba wakalo 2010. Yes. Leo matin nikech ne pod ok yier ba chike moko los act of parliament 2012 like chik ma act of parliament mar ginene county government weche mag law weche mag ang'onogo. So mago gin weche mibro los e bunge kuchocho. Weche referendum maparo ndi oparo gik moko te gik BBI gin referendum ginyalo bedo kata weche ka ng'eny to kata bich kende Coca-Cola. Yes. Kaka neno giyuda kono gikelta weche auchiel. Bochum ni nyaka dere referendum. Kaka kwa mfano, yes. Loko nyandhu mar loch. Koro sani wakelo prime minister gi mamoko go. Yes. Mano nyaka dhi referendum. Mabe koro dhi chuno ni dhi referendum neno ka nani no loso. Yes. Willy Mutunga no help osiepna Willy Mutunga Dr. Willy Mutunga kane chief justice then Marago lose kosiemo bunge no mi uthuolo mar loso chik mondo yod bura mamalo. Yes. Chwecho bed karach to achiel wi adek mar chwech. Ing'eni yo mi dhi loso go mano. Yes. Koro en na wach mar BBI ni mondo National Assembly mine bendo be oting kwanero mar yoge kamano. Then nitie moko be kendo manyaka dhi referendum. Yes. Ineno ka koro wach ni koro chon police ne chalga ni en kende. To sani koro wach ni ng'ama bro bedo waziri mar loch. Kaka koro kembo cha. Yes. Koro ni koro en mobro ga bedo jakom mar duol ma National Council. Ineno. Ingen gi chen gi magala. Koro ja siasa ema koro dhi bete gino. Maugen gik manyaka ji dhi referendum. Ineno ero pesa mabe koro mae berne. Yes. Ni koro pesa bire woda. Iwinjo 35% kwada tamala apaga beach kuwuok apaga beach masani tiwacho ni koro kosedhi e county kama Siaya
pesa mobiro e kaunti ma Siaya kuonda tamalo 5 koro dhi e ward kod chike moket kaka odhigo e ward go chike ka ema wacho ni nyaka losi od bura mamalo kaka koro pesa no dhi tiyo e ward ka ineno mano koro bunge malose Kenya te to paro ped chik ni pesa no dhi e ward cha macha mage mitere referendum gin weche matindo to Mheshimiwa Moskum Ngadi seche bende director mara nyisa sambu dong niri ng'ato biro penjore ni to kai Kolo giniri achina chiel ka chiel ng'ato nyalo penjo ni ndio pesa biro e counties mawa to bende oket thuolo mar go torch ni biro ti kode maber waneno ka county mani wuok no bedo namba 30 e telo gavana ema no bet ano ka bet okay county mi wuok no bedo mano county ngato tingu muziki okay ningiyo governor kende kaka governor ema ningiyo koso tich ma governor tie county tich maga titi governor giko tiyo dong assembly supplement nyalo paro bunge mokalo mana nitie jako mar implementation Siaya ema nobedo number 1 county assembly e Kenya te machacha ne Siaya to kinde no rengo ema nochune committee mar implementation e national senate tana chunge ma Siaya so machacha ne an oriero to moro ni koro sama inie mokalo to imi pochke pak no kwa mfano ki janyuol tisekelo chiemo ma japidi telo ne miyo nyathi koro koko miyo nyathi in be blame bi chai tisekelo chiemo kose japidi michayo kachacha koro mae governor japidi mar county wan weg chiemo koro kwase miye potame mano tingo muzike kende kamano otingo mzigo mare kende sechege kuma county of the marach mano tich nero mar governor ma Siaya county his excellency Cornel Rasanga Amoth live chenro mari mar Kuku Mar Wach en Mheshimiwa Morito Alego Central Ward migosi Leonard Oriaro kawaduogo telo mari mar chenro ni eri nyaka wang'eni to wechege mag executive chalnadi pesa mabiro ni rode odini mag kuko so oyo telo mar police kachiel to gitelo nero bende mar IEBC do nero matayiere Kenya kairi molo chutho kao joma miyo mondo michwal wadino tabu ma entiere chande koso dene watime ma komedo kwan go eko mag MPs mawa e Kenya ka msigo dhi bedo kuom japiny koso msigo dhi bedo maonge nyinga en Haron Otieno Mheshimiwa Leonard Oriaro live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach machiegni telo mar ariyo weche makawoni thor mar wach en Kolo BBI adiri ni kar kanye miriambo ni kar kanye wabro wache ge chir mangolo kata chiel to nikech wawache ko asesome to wakelo yawuot luo kod nyilo mawacho pachgi maonge loro giwacho ni ka ochopo ni nyaka mor ng'ato to inyise adiri tafadhali giling thi magiwuoyo Leonard Oriaro Mheshimiwa Morito Alego Central Ward e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa kiko uone to wach adiri kako nego bedi executive ma Kenya BBI wacho ni odwa bedo nade to makelo ber koso makelo rach executive mar Kenya ero president bet kachacha then prime minister wuok e bunge ma bende men gi lwedo gi jolupne koro chal ni mzigo mar punda mar serikal dhi bedo prime minister en mudhi timo mzigo gote duoko penjo gang'onogo and then achiel kuom gimokelo lokruok mabende wasega weyo to koro waduoge kalore gi midhiero mwaneno nikech nowacho ni chike bro lok en ni koro wabunge moko bedo ministers koro waduoko nying mar minister ber nyalo bet nikech ing'en ber ne minister ka en jasiasa omoyo be orito kata kamoro wach kata ne nyalo gugu constituency od bura manyalo gugu to nyawadgi moro rito od bura miluongo ni ginene iluongo ni Sogo village tabu mar mare kaka minister mar pi e ka tabu mar ng'achacha koro obro timo gima en bende adotim ma jopinyo ore so mai bro miyo weche japiny dhi e sirikal direct makoro penjo kiduoko tipenjo ng'ama ni obeti i bunge gi sani yudo ni waziri ng'enygi gionge od bura mara ni gidhi kure kidwarogi nuchando jogwa kuneno kte county bende samwa dwaro waziri nwa penji gimomiyo
pima kama onge, ndara makama kolos maber. No ga wan governor ne useyiera to MCS chanda kata ministers ga okodwa na bedgo, ministers ga no koyiero ni dhi e od bura. Mano ne en yo mar hepo midhiro mar telo mobago. So mani achiel kuom lokruok mabibete ni waziri bibedo ng'enygi an ka obeden pacha waziri duto te onego bed jo wabunge. Ok ni wacho ni moko ibro yier kowuok oko. Ibro gwel. Lungoche ni moko ikeloko nikech experts, technocrats biro. Mano miriambo. Ng'en sekenya Kenya ka. Gimwayo mbep go e piny mangima en ne riambo. Kose wach ni ng'ata ma dhi office mar yiero nigi degree. Ng'ama nigi degree pod en ok en technocrat, lakini huyo siasa ulokruga sandi ka koro kawo mheshimiwa Lando yero kendo jatend migawo kata ma rita kwe ka iyo wang'o kinyalo mako around ka iri kata poko koso mano to koro emomiyo ka nyisi ni koro nyiso nitie ni adiera makende mantie en ni ng'ama dhi e loch idhi omang'onu kuro jomwa yiero gi nitie categories mag ji adek kata amigi nitie abich ma chieng' no moro agombo babro gombo no awach nitie ng'ama oyier ni en okonyi mondo yiere en okan bi orine mondo dhi mako odako dhi kende en ng'ama kwa mfano kata wan bende chon nyaka ne serni nyako makata samuore madhi serni asko seso wie ot kota miti wacho no kelo wadwe motuchni go mondo ng'i ka en kan nyaka diri koso kae gik moko kae nago so ng'eny joko moko mabe dhi etelo be anya wacho ni gima percentage mang'eny ginyalo mtati kwenda tamalo 70 gin joko machalo nyako ng'ama oser ne nyako kendo ikonye dak gi nyako no. Namba mar 2 nitie ng'ama dhi etelo ndhi loko ohala ma en katang'e ore mnang'ono en obro ng'i mata na yudamo an manyo yiera an marieke dir ji an mang'eyo so awuok gang'ono gini bende chieng' moro ka bibet joge mopong'o telo mwadhiego then nitie jomoko betelo kanyo ma en odhi nokian oporo apano chopo kache neno ga kaka koro pipong'o ga kano ka muhula uluno mfula kaskanyo yudon ka koth ochok koki bro fwenyo no mfulo tinga bro ka kite moko ting mabeyo yugi koro kama pio eja emojiengo neno papa neno pio go kode kanyo jomoko bende wave mar nene tidi mtiala po apane ng'ato en bende odonjo bende chopo ye gimo pio mukuro kia jiaina ge miwinjo kacho ni ng'en girwani county nyo pod nyien ten telo mar ka pod nyo nyaka wadhi e seminar gini ne onge ga higni matinde ni ifuo manade dang ni ng'e gik moko kisedonjo to sa campaign to inie mi riek moingo ji then koro nitiere joko ma Nyasaye more telo ng'ata ina no ka obage owacho pache kobage to wacho no obed kuro chieng' mara bro penji to in kar kanye grup abich ani mawacha chiene ni ana mewacha chiene ani Nyasaye ora etelo maonge shortcut nitie jomoko mapingi bende mawacho ni chal ng'ama obet kanyo to kakwano ni ji 4 go gin ji 5 iparo jogo di mor kodi ni wacha dieri tete ne jopinto gin giketho ni giduone gi kado mheshimiwa ing'ama osebede siasa kendo in achiel kuom yowuoto monyalo wacho ni pod tendo lakini political maturity maru ni mala ahinya. Mheshimiwa ka ng'at ma oyombo obedo president to party achiel manikolo majority e bunge nieri ema dhi golo prime minister asto ng'ani bedo gi deputies mage ariyo. Mheshimiwa wakelo kwe wariwo Kenya gimoro achiel inclusivity koso Kenya pod wawe mana kata mano penjo ma jolony mag science mar siasa monego bed ni penjo jok motimo lony mag kaka oganda wuotho sociology emonego bed ni penjo gigo ena penjo ma kizungu ya dhuluma ber luongo ni yalo but kizungu luongo ni philosophy ingen philosophy ansok yudaga to koro wadak e piny ma madira iwinjo gisamwa loseni piny omer to ktimuma Nyasaye chon ne oroga jonabi matelo to kisomo buk mar Amos koro chopo kama nyithind jo-Israel dwa notel kendgi ema koro Nyasaye wene gi Saulo ka giseneno rach Saulo koka kendo Nyasaye in kure to dong ne odwa ng'ama tele lweny mission e yo machiek wawe adwa lero ni kanyo an koka wuondi an kedo mang'eny mwabetie gi ng'eny joma dhiga e telo sana kom mar Kenya kanye kama tabu mag jopiny ochakore to ok wayud ga jokorwa wan jopiny ta director Samuel Loseni what Raila kende jakorwa so ka Raila kende jakorwa
to neno ni mane maber wodhi obedi kuro kata higni 10 kende to kobet Raila e pinje mwantiere gi mag piny Luo na wacho ga don Raila en chik gimo wacho en chik kata ko ken sirikal to gimo wacho en chik ne ben Raila mane telo midhiro gi dak wayudo mar loko chike mondo bero bedie to Raila bendo ng'iyo joma ng'eny ok dwar gire no chalo gi gima Raila Oginga Odinga ma wuon Raila no wacho higa mar 65 kane weche mag lo theko sana kuche joluo nene wadhi loch no wadar wasungu kane kungu Bildan Kagia manen jakanyo ma od bura makandari ochung loso kelo gimiluongo na land nationalization policy oboke mar keto lo mar piny mar bedo mar oganda. Kenyatta wuon chon kinyi president bende bet e bunge. Kenyatta no wuok bochung e floor kokoluok ta standing order bo siemo Bildan Kagia. To ginga ka jalup president no buok bo wacho ni awa otimore. Gima dwa wacho nu twak ma Bildan Kagia okelo no en mara to en mnandi kora pogora kode no kele samara gini mara lakini samuke okele ber to kele samarach wanda gomb ne ka BBI ni mademio jakom donjo through state house bo bede kom no ilojo luo to kuro beauty gi mbine no kuro mondo ket gik moko bed mabe chalo ka gwenge ma iloko loch gi yor jolweny pinje moko nitie maka jolweny osedonje loch loko piny bedo mabe like ka ng'at momilu Napoleon Bonaparte nen ma jalweny ma jalwedo to kano loko loch mar Ufaransa bogolo jo tarariaka adwa wacho ni samo piny wiyo wil weche mag somo mag mine weche mag banking gigo Napoleon Bonaparte emanokelo to nen ng'ama no wuok e gwenge modhier to no kodhikta sko onyiso ni samoro geno nyalo betie ni kapono no kalo kama eri modhi konyo chande inyalo bido menye chieng' mar achiel nitie gik moko ariyo nitie ber gi rach samoro rach nyuolo ber samo be nyuolo rach weuru wasir gini wadhi kamano kata bed nan gidhi wuok e chama konchiel ma ji oseneno no Raila koyudo gino bo donje telo obro lose samisero gendo mari en ni boro yudo nyani eri ibeni bedi gi nyithindo kendo chop kaka jomoko bende dhi to seche moko mano ke dieri nyathi bedo ma onge ponono ni gik mogeno gite okobedo kare jafika gimora mora mogeno okobedo kare makaka osedhi kati BBI osedhi mokalo mochopo ye kocha chande bottom line ko keta dieri maduk aparo ili kao president arona ni kudi party achiel abedo prime minister director mara aduda na nitiere kara kanyero obedo deputy prime minister director machielo dano obedo deputy president king'yo picha no te gino inene ta wacho no mago philosophies iwinjo it is en penjo mar yalo doge muma muma kacha cha dong ne nitie ga jok mane koro ma mori luongo no iluongo ni bal Jesus en bendo koro to wacho gik ma roho wacho kata piny Luo kae nitie jok ma nigi juogi koro tenya to bende mbe ja roho odonje ne lome roho te bendo koro to ka roho menye tifwenyo ne ng'ani ang'o gik ma joka wachogo dwa chalo gadiera to gima nan lamo ya fakta pani ulose wi Ruto ka Kolo igini adiera nitie koro chali Ruto ne madwe nyiso jo Kenya adiera moingo jok mosebedo ka koro so lemo mantiere ka wawe donje mago nikech awacho ni giko ne ngimidhi goni ombolo Ruto sepangore mheshimiwa mtiki manyaka correct nikech national TV mheshimiwa assessor wa BBI makora condense ana compare 2010 gi BBI masani ni bole pe mara lwa koro kwang'io ginerite Ruto ndiyo no marino golo kesho platform maduong to ntire jomoko bende responsible media personality wacho ni no nyaka wangi gineri mwakete but leaving that aside ja Kenya bende brosome adiri makani mwacho ni onge gimanyare bedo 100% perfect mano it is true gima dwa wacho ni kelo ranyisi mar analogy mar Kenya onge Kenya ma dichwo perfect to kiseyudo mama mihero giricho nego te gi ng'ol nego te in mi umi koro gima dhano loso ken gama Nyasaye molose ma perfect kata Yesu bende noting'o sedha geng bochwado ji kanisa so gima wacho en koro masani ni 80% perfect 20 mane rach ka wayudo moro ma kata mna kwada ta mola chiele marach
like ka koro mwawachogo wanyalo loso nyaka wati goch mar IEBC to nikech mano kama osegedo gedo ga tabu director mar BBI sano dakika 3 kende gima lit ni kawuono kwa dhi ng'iyo gweng'i but aparo ni twak mokalo no ng'iyo gweng' ka gitiyo obro manye twak moro machielo kendo chimara let's take moro mochuno nyaka wach ni jogi but king'iyo in 1 minute lokruok kaka idwa tim IEBC in godo kare jogi mondo chungi ga chunga to gindi jo maricho de dala to gi kaka structure ma BBI propose mar biro yudo IEBC commissioners isiro go adwa wacho ni wach moting'o gigo te yes kano ayudo president maber ema de donje telo werita gi mamoko go piny ne losre rech top ga giko ka wiye to ka wi rech ni ema rech osegatemo pasore no amoko dwano wamak wa yud loch gi gini modong no alos nikech kata IEBC go gimi wacho onge manyien ndalo moi anyalo paro an achiel kuom jok ma bose kedo ne lokruok e ong'ala na matene no ndalo nyalo paro ndalo IPPG interparties parliamentary groups mane moi giloso go gicha bokel reforms mag police korone kidwa timo ng'anyo tinyise mna notice okikwa permit kacha chema no wach ni wagwelre mondo walos duol mar IEBC waor jo wachon chanena ga iluonge nango cheno ok en IEBC akia nyinge gik mosekalo so paro chema kendo duogo mondo koro jok mayuak ga ni ng'ato dhoge wagol joma koro maromre mondo dhie gino mondo mikoro wabro reason nikech koro mosruok osebedo erokamano wacho ni Harold gimaduong' en ni watem mondo mi wachop wayud komni erimondi nikech rech trobe koro kawie to kawieno osebedo ka kier gande kochakore Electoral Commission of Kenya motako dak gi Kivitu biro mar hisa kasan IEBC to kod Sani mar Wafula Chebukati ywak osebedo kanitiere molo chutho gik moko chiko mosebedo ka sando Kenya kaeri kawuono awago toche ibia watamo na menyo ariyo madongo executive inclusivity kachiel to kod kanyero mar IEBC penjo maduong' ahinya japiny iwinje isesoma inene koso nikech obende wasingo mar biro kelo jowuoyi kachiel kod nyiri machalo kaka Mheshimiwa Leonard Uriaro Geni mondo mi obi okole matut gimoro ma ok apenj jaduong' migombo wacho kata ka nigi ote moro ne wodni inyalo wacho kata kama nwang'e ni joma nyien biro thuolo mar goko gi maka jaduong' gima poro wacho kata na sama nya wuok nyoro nyo waloso nderni maringo koyeyo kakum kombewa nderni loso maringo bambo ECDs boro segere gero wende mamoko an koka kora an awuotho badhi ke bakedo baduogo ineno gima bro dwaro onge dhi chuna na dhi nuoyo class adi duogo bedo MCA nyasaye dhi telo na ka gima bro bet to gima duong' moloyo jopiny kwende mamoko te wang' ni ji obi oyier joma chalgo kikibiyier jatelo mari ni kosedonjo kuchocho to ni dhi mako osiep gi jatelo mang'ane ni okonyi telo yier joma chal kodi midhiero mane Kenya maduong' moloyo en jotelo not even telo kamana hinya asto yiena bina mi pochi pak telo mokalo kane wawuothe gweng'i ko director mara Vincent Aduda no waneno nderni magi by the way no wuotho el balach kuom ng'eno ka nderni gi yom gimoko ng'e koda pibe ni tise terego mentiere achiel ari adek to be giduoge telo naseketo pesni mang'eny ma olale korio mar pi mano to koro jotim nonro bro nono to koro maduong' moloyo ni nderni go koro chal kaka gima nwaseloso kar survey ma koro ibro kita mtaro e bath ndare momiyo nderni go ng'eny poch gi pako nge portal mora mane waringa ng'eyo ni saya ma jafwambo kata ja media owacho ni poch gi pak to gimi wacho gane ni ng'ane chande chalne osiro ng'ane adiri maber en nyako bed jogeko ma ka jatelo tiyo to nyalo chung gadiri mwacho ni oyo kata chande to temo to karach bende wacho gi chir ma onge bono wa nyinga en Harold Otieno chupe giko machedo mari mar kuku mar wach kwa doga time kendo chieng' machielo to molo chutho dhano no gongero ni yien eng'iyo gi wenge adek wang' manopidhe ng'ie macho ni ma en Kenya mara mana pidho mondo mi ane tire wang' mang'iye madwa kethe ng'at nero ma samoro nyalo pingo gimoro kapok ong'eyo matuti e iye to gi ng'at mang'iye macho ni macha chande macha Kenya mane wakedo ne molo chutho in ni wang' mane ting'iyo Kenya kichung' kar kanye chupe giko machindo ni chakwa dogo time kendo chieng' machielo kamana nyamo Mheshimiwa Leonard Uriaro mar Alego Central.